Ninaona wameingililia kati. Bad migawo mochune wuodhe mag reru ochako kendo wuodhe mag gach okolo mating'o jowuoth gosigo nyaka e boma ma Nyahururu e kaunti ma Laikipia bang' wuodhe ma kamago ne chungi kuom thuolo mar higni 46 mokalo. Bad migawo mochune wuodhe mag rerugo okwedo paro mag oganda moko mosebedo kayango ni wuodhego oduogo kendo mar mondo mi olomb oganda e kar chung' od bura ma Olkalau mondo riw sirikal lwedo e yiero madundo mabiro. Jodito e sekta mar wuoth gach okolo oyango ni dwaro makamano biro keto yot mar wuoth kendo tero mwandu mag puothe e nengo mogonyore. This area where we are is an agriculturally dominant area. And one of the key inputs they look for and they have been using is fertilizer. And one of the things, the challenges they have been having is how to move this fertilizer or this agricultural input, provide alternative transport to our people, isn't it? And a cheaper one. So imagine from Nairobi to Nyahururu, our people pay about 600 shillings. Kwamba hii mugithi wameileta juu ya siasa zile ambazo ziko hapa Olkalau. Ya hope tunakuja tunataka kuona ya kwamba hii mugithi imekuja kusaidia wananchi lakini si kwa siasa. Lakini ikikuja kusaidia wananchi, hii ni kitu inaweza saidia sisi sana wapiga biashara. Wengine wamezaliwa kwa miaka 40, leo ni siku yao ya kwanza kuona gari moshi. So wamekuja kwa wingi ili waone habari ya gari moshi. Hii habari ilikuwa imelala kwa miaka 40 na serikali inafufua vitu kama hizi. Jia pare kambi